Nyakoro mogi jonga yore machiegni matiere kar ka weche manyien oserumo kanyo sani wadaro nyono magazet kaka pile watime ka kod nyawadwa Eric Okeo Kizito wuok tich gokinyi ka entiere kar ka yudo gazet mar The Standard koni kama chielo wantie ka kod gazet mar Daily Nation wach mane magimiyo pek odiochieng' ma kawuono nitiere ite mambele ite matoke ka iwacho ni koni bende nitiere weche moko bende matimore county mane makoro bende wamiye mago mlongo ni county news kiyudo kar ka ibedo kod ng'eyo ni mage mantiere gazet mar Daily Nation kod mano mar The Standard ka bende wantiere kar kae mondo mi irang gi ane jong'wech bende manochopo ng'wego madoha Diamond League bende nitiere kar ka ineno gi kanyo biro darango video chieng' ma kawuono ni gin to ne gidhi e yo machalo nade iwacho jo Kenya no rieny kanyo kama chielo bende omanyalo wacho kanyo ni will break my African record mago bende nitiere kar kanyo koro moga jwang' bed kod ng'eyo ni plan mane mantiere Gor Mahia bende nitiere kar kacha iwacho ni nyoro nowuok amodhi mar 0-0 ka entiere county ma Kisumu nogocho kata Muroni Stadium ka nogocho kod Wazito FC weche gi thoth to weche mag tuke ahinya ang' waranga ne e kinde ma ng'wano nonro mag tuke odiochieng' ma kawuono ka odiochieng' ma kawuono bende masikunde yawe omiye pek kar ka weche mamoko bende nitiere kar ka iwacho ni kanisa mar Ezekiel bende koro yaw wan ji nigi mor gi sironyo ahinya odiochieng' manyoro kinde mane mago duto timore gazet mar The Standard omiye pek kar kanyo jatugo Mohamed Salah bende club no mar Liverpool medo mana rieny wacho ni koro keto rekod manyien e club no mano mar Liverpool iwacho ni nyaka sani nitiere ng'wech machalo nade Tusker bende loch mar gi odiochieng' manyoro oketo gi ng'ama chalo nade ling ma pacho ka iwacho ni ka nitie gi weche mathoth ahinya weche mag thieth gazet mar The Standard kiyawo iye kanyo iyude kendo inene yo moro makare giyo katim kenda te wada mana nono gi kodi kaka in kodwa achiel kachiel koda ka Eric Okeo Kizito oyawre Eric oyawre nyakle Fasoluoch weekend mari obedo nade weekend no dhi makare to kendo daka aher mar kawo thuolo ni mar mondo mi puoch kod pak kuom mich ma nchi yudo mar kaluwore kod report mane timo malong'o ahinya kaka ni wacho kaka rawera cha ne loso teko stima kotiyo kod minyaga stima ma ka nomedo mana gimoro kanyo mathin to ne nyalo chiwo ne delni 7 teko mar stima koro Kilofas en gino ma miyo jofwambo moko mijing'o mar ni giti tich mar fwambo ka gichiwre ne koro en puoch gi pak erokamano odiochieng' ma kawuono wacho ni mano e kind jofwambo mamoko bende mago bende mag Royal Media Services ka mano rieny e kidienje mopogore opogore en poch gi pak ne giduto kamoro amora montie bende wago erokamano ahinya kuom kete e Ramogi TV e kinde giduto ka okinyi ma kawuono wachako kod gazet mar The Standard ma bende wadarango kar ka ni koro weche gi bende chalo nade iwacho ni weche momi pek e Daily Nation kod mano mag The Standard bende awaranga ne Kizito iwacho ni kaka jafwambo in bende in gi thuolo mar neno ni weche mage manyalo usore odiochieng' ma kawuono nitie weche mag dok e sikul nitie weche mag dok mag iwacho weche go mag osuru monego bed ni irango jotije bende koro osegolo ng'ur margi kuonde mopogore opogore iwacho ni nitie atamalo 16 mano mar tax mano mar VAT monego bed ni medo e mwandu mopogore opogore ka iwacho kanyo ni nitie moko bende ma ogolo atamalo 8 mano ket kacha LPG bende bedo kacha ka onge weche momi pek gazet ariyogi gazet mane ma dhi usore kawuono nikech ne giduto gin weche mag uchumi ema gimiyo pek kuonde giduto Eric Cleophas gazede gi duto kawo wach achiel temo dhianye nyime mago duto gin mag osuru ma koro iwacho ni koro dhi mako jo Kenya mafwanda kalore gi lak seche ni koro bende dhi los en wantie komenda miloso kanyo koro bende wach kanyo ni kineno modhi ne ntiere ga atamalo 16 manoket kanyo ni juogo to jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta neno duoke chien mani juogo mana atamalo 8 kende koro kalure kaka migawo mar omenda nende osegolo kanyo ma koro nende ka gima idhi juogo atamalo 16 nengo mar modhi dhi medore mamae wacho kanyo ni nengo mar modhi kilo ng'ie kod nengo masani kuom lita achiel odhi medre kind siling 10 nyaka siling 13 mama koro dhi medo mana midhiero ne jo Kenya mangima bende koro oridre gi matek ahinya koro weche mag ushuru gi obiro seche ma bende koro jatend piny Kenya ne dwaro ni jotich mondo miyo ng'ado osara margi atamalo 3 mondo dhi e gedo mag ute ma piny owacho dwaro mondo miyo gedi
oger. Bende kalure kae kende ido ka omenda bende mar NSSF bende nosemedre kanyo. Koro iwacho ni magi duto dhi ka omenda malach kuom osara mar jotich ma kaka nowach kanyo chiegni atamalo 52 mano omenda madhi wuok e osara ma jotich magi wacho ni gidhi dong' kod omenda maromo atamalo 40 gariyo kende. Koro en wach malich ahinya Cleophas Oluoch seche mangima bende tek, nyithindo dok skul, bech gik moko bende tie malo. To dhi chalo yo machalo nade gazet mar The Standard kawuono bende mano kama wach momi pek bende kinyalo mana yudo thuolo mar mondo mirange ite mokwongo wacho ni mae cover page mantiere kar ka moting'o ga sigana duto mabende oda bedo kata ka warango nyakwara mungi jwango duchiemo kawuono ite mokwongo kar ka sigana momi pek bende makoro dano ane kar ka mano sigana mochiw kam mago mag jotije mag piny owacho mopogore opogore civil servants bende koro wacho ni taxes kata osuru mabende koro ntiere diwene gi mana tamalo 48 kende madhi bedo kata ka gidongo do kako sara bang' kata malo 52 osechul kanyo mano mar kano seng'adgi mago osuru mantiere kar kanyo mano wach maket kor mano bende mane gazet mar The Daily Nation kidhi e ite mar 6 odiochieng' ma kawuono kanyo nitiere wechego mag Ezekiel mabende koro odok e kanisa mano ite mar 6 kama inene kar kanyo wacho ni nowarango mana ite mokwongo ni gazet mar Standard no chalo nade malo kanyo nitiere wacho ni jogo mantiere Saudi Arabia ite mar 10 kod mano ma 11 omipe kar kanyo koro gidwani mondo mi ochulgi gik mathoth monego bedni gitimo wacho ni gigo mosebedo ka ikale ka intere pino mo Saudi Arabia onego bedni koro ichulogi mano iwacho kata compensation kachiel koda ka iwacho ni weche mag nek bende matimore pino mar Amerika kachiel kuma chielo bende nitiere wechego mag lwenje mag tenda wenene kacha ite mar 28 kama ne mantiere kacha dongo kundu project mano mantiere kar kacha e dhowadh nam chumbi bende koro nitiere gi weche machalo kamae kama chielo bende wadani warangi ane koro kinde ma koro iwacho ni chenro mag sirkal chulo kata kelo omenda ne mbalariany mopogore opogore bende kelo wacho ni kelo paro mopogore opogore bende mbalariany mapacho kae igoge Kizito ite mar 4 mano waserange kar kacha wadhi ane ite mar 6 kae to bende amaringo mana mapie gazet mar The Standard kar kae kama koro sani bende nitiere ite mar de kanyo kechomo nyime kacha nitiere oganda mag anyuola mag Dedan Kimathi kachiel koda ka minode mano Mukami kane pod ngima ite mar 3 pod ochiw ler kar kanyo mathoth kaka ne gintiere kata kama ne gikete kaka rapar kama ne Dedan Kimathi mano wuon pargi ne nitie kanyo gazet mar The Standard kama kaka ondike no wito ngima ne kanyo chieng' tich abich onge maber ni weche go duto bino osebedo kata kwa luoni e yo makare are ne gichakre nyaka sani mano kama ne gintiere kar kanyo ka higa mar 1966 emanero no wite jahera mare mano Dedan Kimathi mano kama intiere kanyo wacho ni gik mathoth ahinya nosebedo kata katimore e kinde go duto higni osekalo 50 kod 7 wacho ni higni gimedo mana ringo ahinya gigo duto ne timre to koro wach mabende ang'wadani waranga ne odiochieng' ma kawuono e ite mar 6 kar ka e ite mar 6 emantiere sigana ni mano mar Pastor mano jayalo Ezekiel mabende koro dok e wechege mag dolo mano ka wantiere ite mar 6 gazet mar The Standard Eriko Kizito wacho ni kata odoko ni do sekone ni oyo kikitem dok kar kacha kata kanisa no poko yawe thuolo oru thuolo ma dhi kacha kendo neno kanyo picha ne kod Raila Odinga ite mar 6 Cleophas nwaneno odiochieng' manyoro ka jalam mar kanisa mar Pastor Ezekiel nyo ochopo e karalam kanyo to kata kanya chopo kamano to bila nyo ni kanyo mang'eny ahinya manyo tamo gi donjo koro kanyo bilo setamo gi donjo to ja pastor nyo chopo kanyo komanre kod muma mare mabende koro kod okinde nyo gimana kayo magichopo sama nyo chopo no obila nyo wene gi thuolo magidonjo ma otim alam maka gi kacha koro nyo yawe nyo moke seche mabende wang'eni pod entiere gi wach domo nego be nodwoko kalore ncho wuok kanyo bang' chula mbum kanyo Cleophas Oluoch koro en mana nonro ma pod ibro tim kanyo ka bende ncho nyise ni onego be ni juma ka juma odhie e station obila
Koro weche ma kama kilo fas oluoch magi gin kalure kod seyo makagi kacha ma piny owacho seye godo ni nitiere kaka rochni notimre kanisa kanyo kitude ninjo kata kani wacho ni nitiere jok moko miwacho chal kagima notho e kanisa kanyo to bende nodhi ke puodho ma bungu ma Shakahola kucho. Koro weche ma kamagi kilo fas oluoch noneno kata kanyo jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga bende nodhi Karalam kanyo mowuotho ka gi kacha mong'iyo en bende koro oneno kanyo ni seche moko nyalo bedo ni jadolo ni igete yo ma ok ni kare kalure kaka ne odhi kanyo lime to embe koro odwaro mar mondo mi otim nonro makar nikech neneno kanyo embe nochopo modhi nyaka e bungu mar Shakahola kucho to notame ka piny owacho owacho ka kokadho kuom jatend arita bende nyoro nyowacho na josiasa kata ng'ato koyiene donjo kanyo ni kanyo en kama keth mitime nonro mano bende kako mie pek piny kanyo kenyalo mana range piny ma gazet mara The Standard ite mara uchiel wacho ni Kindiki bans politicians koro josiasa bende hukum kata mikum no mar chopo mano e gweng'no ma Shakahola mano kama intiere kar kanyo weche mathoth pontiere kar kanyo e ite mara uchiel bende malo kanyo intiere weche mamoko bende Rico Kizito Gavana Malombe Julius Malombe mano makitui bende koro wacho kanyo ni intiere chike makoro nego beni iketo mondo mi orang niere kaka ikunyo kuoyo e gwenge makamago wacho ni koro en gi task force kata put makoro keto madhi nono kaka ikunyo kuoyo e gwenge go ma Kitui en gimoro manyalo konyo ahinya rito alura ahinya gwenge makoro bende iwacho ni sand harvesting gi osebedo katimore Cleophas ma nyalo konyo ahinya kinya kete ni kunyo kuoyo nyatime yo makare nikech oseyudre ni kunyo kuoyo ahinya ketho alwara kuro ma bende omiyo seche mokino ka koth chwe to koro lodong ma yongo ywayo dhi godo koro nego kete yo makare kirito godo alwora bende wacho ni kuoyo ni kaka en gino ma bende odhuro kuro gidwaro ni otime yo manyalo kelo yuto ne county bende ma kata oganda makuro bende nyayude tije ok obed moro ma jomoko mathine mabiro kunye kadhi kode ma county ok yudgo konyruok kata oganda makuro bende ok yud konyruok koro noseketa put kanyo mabiro rango yore go mabecho minyalo ber godo kaka kuny kuoyo e gwengego wacho kanyo bende e gwenge ma Kitui koro yudo thuolo mar somo kata somo rieko kawuok e county ma Makueni kotenore kod chike magiketo matamo oganda bende timo iwacho ni kunyo kuoyo e kuonde ma bende ok onego bende kitimo kamano nitie weche moko bende matimore e doho ite mar auchiel kar kae nitie jal machielo kama itudo kod nek mar nyadendi miluongo kanyo ni Alice Pokot manotimore Disemba dwe mar 12 tarik 8 higa mar 2020 kod achiel mano manotimore Elgeyo Marakwet jalni iluonge kani Cheserek koro Fredrick Cheserek okwayo doho mondo mi owe wach mar gole gi bail wach mar gole gi bail e doho mano kata kar twech wacho ni oyo dhia uru nyime mondo mi unona ne mathoth gi weche gi maga nek makoro itude godo jal ma jegni 31 bende koro wacho kanyo ni do ong'ado ni tarik 28 mano dwe manyien e kaka ibo winje wacho ni kata ibiro tuom bura makamae kae koro irito mondo mi ok wach ni ibiro winje e yo machalo nade mano bura machalo kama joma kama gitin ahinya ji mang'eny rengo mondo yud bail Eric ji dwaro ga mondo mi wigi thuolo gi buchgi oyal ka gin oko to koro jago ni en odwa ni kik miye mar mondo mi buche ni oyala dhi nyime koro seche moko Cleophas mondo mi gini chopi seche moko nenre kako neno ni ko dhi oko to oneno kata ka ngimane nyalo bedo kama rach koro seche moko maparo ni onyami okwayo kama mondo kik miye en koro buche odhi nyime gi yalo kuro aya bodhiane ite mar 7 nyakoro muge jwang' waranga ne ang'o mantiere kar kanyo mano ka otenore kod weche ma opogore kaka machielo kanyo nitiere weche go jadolo ma pod itimo ne nonro kotenore kod iwacho ni keto nyithindo e ataro mag chike mapacho kaka intiere kanyo e county ma Nairobi kar kae ti nyithindo 19 mosebedo kar kanyo mano ka gintiere kar kanyo e county sub county no ma Kasarani mano mantiere buore Nairobi kanyo nitiere kanyo ni gintiere ilieko ne gin mana jigni 10 kod 16 mano e kinde makoro gintiere kar kanyo iwacho ni nyithindo go bende oseresi kendo koro sani moko thothgi oseduoke familia magi makoro moko ntiere Endebess mantiere county no ma Trans Nzoia en wach moro bende makelo
buok ahinya e kinde ma pod medo tim nonro ne joyalogi e pacho kae. Kamachielo nitiere bishop manyien, jabishop manyien ma bende koro ne oketi kendo ne osidh kacha e diocese no ma Nakuru, mano bang' wuok mar Archbishop Makumba ma koro sani en Archbishop mar diocese ma Kisumu. Koro e picha kanyo bende kinyalo mana nene, mano nuncio mano momako piny Kenya kod piny mar South Sudan, Eric Okeyo Kizito. En gimoro ma bende oganda osebedo kacha karito bang' thuolo malach, nimar osebedo kacha kod bedo kaka acting, en tie mane diere kae ka okonya konya. Koro sani Right Reverend Cleophas Oseso bende koro e Archbishop, mano e bishop ma nitiere diocese no ma Nakuru. Wacho ni kinde moko bende nitiere wechego mag nok mar arita e ite mar abiriyo mag weche mamepeka deko. Cleophas kineno kabe wacho ni koro nyithindo 19 ma hikgi nitie kind 10 nyaka 16 ni koro ne oresi ka oyorgi e ot moro ni miluongo ni Children's Home, ni koro ni jadolo moro noketogi kanyo kowacho nang'o ni notergi kuro mar mondo mi ojiw somo margi. Koro jogo mang'iyo ratiro mar nyithindo kane oyudo maling' ne odhi kanyo ma koro nyithindogi oresi kendo duoki e gwengegi. Wacho ni moko noa e kaunti ma Trans Nzoia, gweng' ma Endebess. Cleophas, ma en wach ma lit ahinya nikech weche mag nyithindo, nikech mar wach ni mondo mi kochop ni nyithindogi oresi mane nogolgi e gwengegi ka jogi kata jonyuolgi ok ong'eyo, nikech mar mondo mi koro fwenygi maduokgi. Cleophas kendo wacho mana ni lwet jadolo ok en wach makar ahinya, ma bende imedoga nyis jonyuol ni seche duto girit nyithindgi, ng'e kuma nyithindgi nitiere, nikech mano be mayudo ka ng'ato nyabiro kawo nyathi to dhi godo tero kamoro ni dhi konye mar mondo mi ojiw somo mare. To gigi mondo bende timo king'eyo nyathi malong'o kumwae gi jonyuolne machiwo thuolo makamano, ne adier ni jonyuolgi ok nyal, koro wakaw nyithindogi odhi osir somo margi. Koro en gino ma itimo ayanga mong'ere. Kod Bishop Oseso bende koro nyo opuodh kanyo e nyasi manyo lit ahinya, kendo kendo nanga morwakne kanye nanga mar dolo, nanga malich ahinya. Mano nanga ma koro dwa tiyo godo kurito nyirombe e gwenge mag Nakuru kuro. Koro en puoch gi pak. Bende bathe kanyo Cleophas kineno wach ma koro lit kanyo ni obila mar jela ni koro en achiel kuom mago mitudo kod kweth ma turo ute kamayo ji mwandu e gwenge mag Kuria West kucho. En wach malit ahinya Cleophas Oluoch. Aya koro moga jwa mago weche kumiro kanya gazet mar Daily mar The Standard okinyi ma kawuono. Waringo mana ng'wech ka wadatiyo gazet mar The Standard, warange ne dakika modong' kanyo madhido mapar mondo mi warangi gazet mar Daily Nation. Ka koro nyaka sani wadano waranga ne ywak makoro nitiere duond bura no mar Jubilee. Koro sani nitiere jogo makoro bende osewe bedo kata jod bura, to koro gidwaro wacho ni ma crucial documents kata oboke moko ma lich ahinya. Wacho ni ma en MP machon kata jod bura machon manogwel gi duond bura mar Jubilee, mano Hassan Osman, ma bende koro odhi kacha mondo mi okwa gik moko ma wacho ni mag omenda, oboke go mag omenda kata buge go moting'o weche mag omenda mag duond bura ne mar Jubilee. Kama ochope karka, picha minya neno karka en picha no mar jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kod jagoro maduong' no mar Jubilee Jeremiah Kioni. Umi paro machalo nade, lweny pod ger karka? Cleophas, lweny ger e od bura mar Jubilee ka koro ochopo sama koro jaod bura machon mogwel mano Hassan Osman bende koro dhine ja andik duond buche kata register of political parties mar mondo mi koro omie thuolo mar yudo oboke mag omenda mag duond od burano kod buge ma kakitayo duond od burano. En bende koro chopo kama kano. Waseneno ywaruok makamano ma bende nchineno machiegni, ywaruok mancho timre ka log tich mar duond od burano mancho chuno jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta wuga achiel kachiel nyaka kanyo, ma bende no nyiso kweth mag obila mane nitie kanyo mar mondo mi owuogi odogo rit jopiny owere gi weche mag siasa kik ti kodgi. Koro en lweny ma bende inya paro jomo kadho ni jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta iwacho koro ni Sabina nomayo lemo mare mar duond od burano. Koro en wach mar yware kanyo ma bende koro okone odhi e doho mar mondo mi ores lemo mare e od burano. Koro Cleophas, weche peke kae nikech Jubilee ne duond od burano mano setelo ne piny Kenya ka notelne kod Uhuru Kenyatta. Koro duond od burani bende koro yiero mokalo ni notimo marach ahinya, nokotimo maber.
koro kineno jogo ma bende ncho yier kod duond od bura ni gimbe koro sani nyiche koro giwuok ka giwacho kanyo ni giriwre kod Kenya Kwanza. Koro riwruok gi Kenya Kwanza kucho to jatendgi to onge kono, koro ma kelo ywaruok ma kama pek ahinya Cleophas Roch. Wabro ng'iyo ni to ywaruok mantie duond od bura ni dhi gik nade. Ayo wacho ni ywaruok gi bende biro ka kinde ma josiasa mathoth nigi chenro gi mag rango. Koro igeno ni kana demand copies of documentation. So wacho ni mag information kantiere kar kanyo weche go mag omenda odhi chalo nade. Mano ka warango chenro go mag omenda kata gigo matimore e chenro mopogore opogore. Mano e gazet mar Daily Nation. Nyakora mga juang waringo mana mapiyo. Nitiere chenro bende mano lieko ni kacha ite mar 10 ma bende kano koni 10 kod 11 gin weche go matimore e pinje maoko. Oganda mosedo kacha chiedh nade maka koda kacha. Ineno ni koro sani bende koro jogo mosekalo midhiero makama hii kantiere piny ma Saudi Arabia bende koro dwaro sirkal mondo mi odonjre kod midhiero magisbedo ka kale mondo mi omigi resruok kata mago iwacho ne ochulgie kuom midhiero malich magisebedo kacha kagikale. Ma en sigana no mag jomoko mosebedo kanyo kagisebedo kanyo kagitimo twak kod jofwambo mopogore opogore. Kantiere picha minyaneno wiye kanyo, mano picha no mano mar George Otieno ma bende nitiere kar kanyo ka nitiere estate mare kamodake, mano Flamingo Estate mantiere county ma Nakuru. Kamachielo bende nyadeni mano penje patika mondo mikoro giwach ni gidwaro mondo mi ochulgi gimoro kaluwore kod midhiero kata sandruok mane gikale ka gintiere piny ma Saudi Arabia. Oting'o nyadiluongo ni Faith Shimila ma bende nowuok e pacho kae, mano higa mar 2019 mano kane nitiere kar kae ka odhi rango chenro mopogore opogore kacha kochomo Saudi Arabia kodhi manyo tich. Iwacho ni kacha bende ne oweyo nyithinde maromo 6. Iwacho ni chenro mag sebedo kae kale opogore ahinya. Iwacho ni gibedo kacha kod seche mang'eny mag tich, mano kaka ondiki kar kanyo ite mar 10. Kamachielo kanyo bende iwacho ni hard labor bende gintiere godo, kakoro yudo ni kacha bende nyaka giti kod anyuola maromo 8, mano ka gina shifts mopogore opogore. Ere kugeo Kizito ntie weche go bende mag rocho ratechgi, mano kaluwore ni jomoko bende dwani mondo nin kodgi kata tim kodgi ataro mar dwaro margi kachiel koda ka bedo kech ka chiemo moko bende ok gicham, goch kachiel koda ka sand mager ahinya magikale. Cleophas magi koro nyithindo nyiwa kod owetwa mawuok e pinywa mar Kenya kae ka gidhi e pinje mag Saudi Arabia mor mondo mi giyude lum moloth ka koro lure kaka lum ojwer piny mar Kenya kae. Koro gidhi mondo mi giyude kama ginya resre omenda odonjo fuku. To koro iwacho ni jogo ma tudogi kata matero gi oko kuro timonegi singo ni dwe ka dwe biro yudo omenda marom kamae kata ni biro yudo 30,000 dwe ka dwe. To ka gichopo kucho giyudo komenda maonge, kaka koro nyadendi wacho ni en nomor kanodhi to ni kanochopo e lop mar ndege kucho ni driver ema nodhi oromo ne to kae to teri jatich. Koro en tich ma kichopo Cleophas Oluoch itiyo ka punda. En tich mokiywe, inindo seche mathin, chiemo bok mi, gwechi gwei malich ka punda kanyo. Koro weche makamagi jogi dwaro ni piny owacho mar Kenya mar mondo mi odonjre wach ni ratich gi manorochi mar mondo mi koro giyude chudo gibed compensated e weche makamagi. Cleophas nyabedo gimakare nikech jogi seche duto wawinjo ga kilando jogo maido sand, moko bire sanduku kotho ni onegi, moko yudo koket kata ni yweyo korot malo to kanyo ngas mono chung godo no ywe korot cho oywa olwar piny ogo wiye oyudo hinyruok kanyo. Gin jok ma bende kata ka tuo to ok ter kata siptal mar mondo mi yud thieth. Koro jogi kadhe midhiero malich Cleophas. Piny owacho ni godonje wachi ni nikech oganda mathoth dhi kuro. Wang'enye piny Kenya kama waduto konyodo tich pacho kae. Koro jowa moko wuok dhi oko. To koro ka gidhi oko mar mondo mi giyud tich onego bed tich moro ma ok gisandgi, ok gisandre. Cleophas. Aya koro moge juange ite mogi kar kanyo tie sigana moro madani warangi kapok watieko. Gazeta en mara The Standard. Iwacho ni kaka koro Mohamed Salah osechopo gondege 30 mane season ni duto. Gigo mosebedo kaza kutuge e opiche duto mago maga season. Iwacho sebedo ka tuke mopogore opogore. Kata nyaka sani koro en achiel kuom jogo jotugo masulu ahinya ma club ni mar Liverpool nitiere godo ka gintiere gi geno ne gidhi chopo mano e tielo no mar Champions League, mano ka gichopo kacha kod wacho ka gitieko e thuolo mar namba 4 mabecho ahinya e lig no ma Ingereza. Wach ma kamae bende biro kaluwore kod loch mane giyudo kaluwore kod gol mare manoloyo, mano ka gintie ka dakika 13 mane weekend mokalo kar kae e kinde mane koro gitugo. Kendo iwacho ni
e kinde gi bende jatugo kata jatendgi kocha margi bende osebedo gi mor malach ahinya kotendore kod kaka Mohamed Salah osebedo kacha katugo kachiel koda ka wechego mag Tusker ma bende warango itimo gi kar kae Eric Okeo Kizito weche mag tuke gi nene nade kani kapok wadhi Gazette Daily Nation. Cleophas weche mag tuke gi bende gi mit seche moko bende girochore kanyo ni seche moko jabiro ni godhore kaka koro ka Salah koro en puoch gi pak nikech koro medo mana nyumo gonde kanyo koro bende kete kaka jatugo man gi nying ahinya e klab no mar Liverpool. Cleophas en gino makare kech koro medo konyo tim mare obiro maliet kanyo ma gikudho ne Manchester United iro mager ma koro wacho ni Manchester United koko tang tinyalo kudhe oko owuog oko mar timbe ang'wen monego bed ni season manyien dhigo Champions League. Cleophas en wach ma koro Manchester United bonena nena mariek koro kik gigoch ka jogo momadho busa ahinya ka gidonje pap to gigoch makare kanyo koket nyaka lig mapacho ka en bende nyo liete weekend ni Cleophas Oluoch ang'eni mag weche mudhi nono e weche mag tuke seche mambele kanyo koro Gor Mahia to bende nyo draw to gimed mana tiyo matek nikech gini koro en mana ng'ato ka ng'ato wuog onyon lum maber ginyon pien maber eka gol nya donjo to gol kodonjo emikwano to mane makelo points to mano bende maketo mit mar tugo to mane momiyo johera kaka wan wabedo gi chuny motegno ok chuny mojony kaka moro manyo wabedo godo otieno manyoro cha Masemeji dad bibiro weekend mibiro kodhi neno dhi chalo yo machalo nade FC Leopard kod mano mar Gor Mahia odhi timore yo machalo nade Bandari no DM Vihiga United mano Vihiga Bullets gonde 7 kuom 2 magi kore gonde mathagalany wacho ni nyalo bedo ni moro oganda dong magi gige mamoro oganda mitwa tugen gol logi ora 7 oganda yud moro e kinde magidhi nyime kata paga achiel jatugo bed gi mar nyaka goalkeeper mopogore gi De Gea johera mag Man U wacho ni kik iwuog oko ka wacho ni jotugo gocho ka joma madho busa giriti akeno bado ni ga tim mane poko wacho ka kata kamano Gazette mar Daily Nation ema koro waranga no kiny makano yakora moga jwang waranga ne wach ma omi peke dier ka waseno weche gi mag osuru ma bentie kar kae ta inya skunde bene kor yawo e tamara yudo chieng ma kawuono geno ntiere kar kanye mano mi peke ite no mar 8 kanya ka sani ntiere weche go mag osuru ma bende koro kelo paro ma opogore wanno kanyo ka jogo ma bende koro pingo kata kwedo weche mag osuru machalo kama iwacho ni sani VAT mantiere nengo mag modhi en atamalo 8 imede nyaka 16 tiende nang'o pono no ka oganda jo Kenya bende nitie kata mondo rangni adieri weche gi pod tek ite mar 4 kod ite mar 8 ite mar 5 mane kama omiye peke weche go mag osuru Eric Okeo Kizito nitie weche gi mag osuru kata waranga weche go mag somo e ite mar 8 gi weche mamoko pod mantiere kar kae manyamana chao kod ite mar 4 kod mae mar 5 Cleophas Oluoch mag weche mag osuru ma bende koro medo mana donjo ne jo Kenya matek ahinya kaluwore ni sani koro iloso omenda midwa ti kode iko omenda manyien ka koro iwacho kanyo ni bech mo nyalo dhi medre malo kaluwore ni atamalo 8 dhi mede atamalo 8 moro manyichi juogo cha nikech nosekadhe chon mana nena atamalo 16 mano ket ni juogo osuru mane juogo kuom modhigi to jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nogolo 8 ya nogolo nus mare ma koro no 8 mani juogo koro telo masani koro dhi kete 16 no dute midhi juogi manyiso ni bech mo kaka nasewacho dhi medre e kind siling 10 nyaka siling 13 mano kuom lita achiel mai bende koro biro ka seche ntiere kande be usuru mathoth mago mijugo kuom mwandu bende nitiere manyiso ni sani koro omenda madhi wuok ofuku jotich mang'eny en omenda kanyo malich ahinya miwuoro ma ji dhi dongo omenda kanyo mathin kende to omenda midhi dong godo ni ngima bende oridre sani koro weche bedo kanyo matek iwacho ni jo Kenya pod dhi medo guonyo wigi matek ahinya ma koro iwacho ni sani chiegni atamalo 52 mano madhi adhiya osuru to koro dong mana 48 kende ni mano koro e osara ma ng'ato yudo mano kaka payslip koro dhi somo to sama koro payslip osomo ni dongi 48 kende ni to bende chak kendo gik midhi nyiewo kode bende koro usuru bende omako mafuanda dhi godo weche mag somo bende tie kama sani omedre malich ahinya skul sani yawo omenda dwarore koro sani jopiny medo mana guonyo wigi kiwacho kanyo oboke no ni gini dhi ataro gi kaka piny owacho mar Kenya Kwanza nosingo koro gichalo jogo mawuok gi dhok ariyo
dhok makoni wacho ni wadhi duoko ngima piny, to dhok makoni sani koro medo mana tero ngima malo ka medo suru ne jopiny. Koro Cleophas iwacho ni kae nitie dhok ariyo, kendo en dho winyo mar kasuku cha ma owuoyo mang'eny ahinya, to gik motimo gin man gigo ma taro gigo madhi piny gi dwaro mar jopiny. Cleophas Oluocho iwacho ni kinde gi bende ma nengo medore kod atamalo, iwacho ni komedore kod atamalo aboro, mana ki kwachore nyime kama ite mar abich nitiere kama ondik kar kanyo atamalo 10 kod 6 kama nitiere kar kanyo. Tiende nang'o? Odhi bedo kacha ka omedo nengo mag mauta. Nengo mar mauta ni komedore nyakwara Ramogi Jwang', tiende ni nengo mar ngima bende dhi bedo kata ka medore. Ni mar gigo mantiere kar kanyo dhi bedo kanyo ka medo nengo mag chiemo kaachiel koda gik moko bende mantiere kar kacha. Pek mana gima pod dhi bedo ka nyakwara Ramogi Jwang', mano ka warange e ite mar abich kod mano bende mar 4 mondo negi ane kanyo ni en gimane mantiere. Mano ka warange kanyo e gazet mar Daily Nation ibedo kod ng'eyo nyakwara Ramogi Jwang'. Kama chielo bende nitie wechego mag retirement, iwach jok mage monego bed ni nitiere kar kacha ka yudo gik machalo kamagi. Mano kirango kanyo wechego mag retire, iwacho ni mago mag treasury iyude kacha ite mar abich. Iranga ne kanyo ni jalup jatend piny Kenya machon Kalonzo Musyoka onego bed ni yudo adi ka sani entiere kacha e active politics. Weche gi wacho ang'o? Iwacho ni siasa gi bende donjo e yo machalo nade, weche mag retire gi onego bed ni timo gi yo machalo nade. Iwacho ni gin VIP kata jogo midewo e pacho ka monego bed ni rango. Sachielo seromo kae Eric Okeyo Kizito, wang'e ni kinde moro amora kochopo welo wang' ni kae, to bende mana mondo mi chandri chan wuodhi e yo makare nyakwara Ramogi Jwang', chan wuodhi ni mar odiochieng' ma kauno sikunde yawo pod wantiere kanye gazet mar iwacho ni gazet mar Daily Nation. Mano ka wantie wiye kanyo nitie wach ma bende osebedo kacha komako chuny oganda. Iwacho ni oganda maromo 114 mane owito ngimagi mano e masira mar ndege, mano ndege Kenya Airways, mano bang' nyiriri maromo 102 bang' ka osewuok na odhi kacha kendo nolwar mano Duala, mano ka nitiere kacha. Wacho ni mana kama otimo thidhia kata swamp kama nodhi kacha ma olware kendo kano crash, jogi nowito ngimagi mana kinde machuok bang' ka nosewuok kanyo kendo nolal kendo oganda nok nene. To oganda jo Kenya nowito ngimagi bende kar kacha. Higni 16 osekalo to sigana koro ndik kar kae e ite mar 6 kod ite mar 7 mane sigana makoro chiw kanyo e moro malach. Cleophas en wach manotimre pacho kae tarik 5 notimre e piny mar Cameroon Duala kucho. Ne en tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2007. Osekawo higni 16 nyaka ne gini timre. Ka ndege mar 507 Boeing nene olwar e piny mar Duala kucho kama thidhia. Iwacho ni kuom nyiri 102 weche nokethre. To Cleophas nonro ne wacho kanyo ni ndege ni nowuok kuro saa 6:30. Nowuok saa 6 otieno ka nonego bed ni obiro chopo e piny mar Kenya ka boma ma Nairobi. To ne gin ndeke 3 ma nonego bed ni wuok sechego. To mar piny mar Morocco kod mar Cameroon gin ne gineno ka kor lwasi rach manok giwuok. To mar Kenya ni bende nokopodh mar mondo mi wuogi, to en noneno mar mondo mi wuogi. Ma noyudo ka bende noselewo kuom saa 1 ka koro noneno niya kowuok tok saa 1 koro kor lwasi nyalo bedo makare. Ndege nowuok, to ndege kosemako yamo koro gi dho kisungu wacho kanyo ni otimo ng'wech moro miluongo ni right bank or banking. Koro ni sama nowuok cha to ka koro sedhi kama nyaromo ndamo 300 malo mar mondo mi olok yamo kao kama chielo, to nitiere kako timo right bank, yani maineno ka iwecha lengre kamae kadok korbat korachich. To kuro kaka nodok cha kalure koka ni lwasi bende ne rach ma first officer bende omi command to kowinjo manyiso ni onge gima notimo kacha cha. Koro ndege ni kaka ne entie digri achiel cha kaka nolengo bathe cha nolengre nikech samoko kono olengre kamano kata kochenjo direction nodhi omedo mana lengre mochopo gimoro chiegni digri 100 ma koro kanye weche nodhi okethre ma koro pilot kono fwenyo ni komando kochiuma kata onge wach ma wachre cockpit kucho
nochopo kama koro cham ochako igi gik moko odhie wil onyon kanyo koro nyiso ni one nyono gigi to ok ti koro gigi nomedo rochre mandege no dhi molware thidhia monimo kuro ma ji duto 114 mane nitiere kanyo nowito ngimagi duto ji 114 gi jauchiel gin jogo matie ndege ji 108 gin ne gin jowuoth ma jo Kenya thoth buora nowito ngimagi masira ni en masira mano kawo piny gi wuoro ahinya anya paro kinde no kanyo nomiyo reporter kaka ng'ane gire nong'ere ahinya kane gidhi e pinyno mar mondo mi gikel masirano kaka notimore ne en thidhia mantiere yien malich ahinya miluongo ni mangrove ka yani mondo mi ne jotim reso chop kanyo ne tek ahinya ne en thidhia matut ne en wach malit ahinya Cleophas Oluoch Nyakoromo ge jwang' yudo sigana no mayo moro makare bende ka rango gazet mano mar Daily Nation sigana mantiere kara kanya no kanyo kaluwore kod jafwambo mane ntiere kar kanyo wacho ni gik mopogore opogore mane gigo mane gineno kotenore kod masira makamano bende ochiwo mare kanyo mano Denida Onsaringo ma bende Onsaringo ka embo chiwo mare owacho kanyo ni mano ne mana gino mane ndege no kata wacho ni ndege mar Kenya Airways bende no keto kar kanyo wacho ni kane ntiere kanyo gik mathoth mane ntiere ka wacho kanyo ni jet fuel bende ne achiel kuom gigo mane chopo mane ntie mane wi kwa mane utimo pi mang'eny ka gintiere kar kanyo e kindego mane masira makamano bende ne otimore jofwambo mane chopo kanyo mondo mi odhi orangane chal mar wach e gigo mane otimore e kindego iwacho ni nyaka sani gik mage mano bedo kanyo katimore wadhi ane ite mara aboro Nyakoromo ge jwang' jopuonje ka osedhi retire gimane manye bedo kacha ka girango girito mana pension ilewe yo machalo nade Treasury bende koro chiwo kae Collins Omulo ondiko kae e gazet mar Daily Nation gino mosebedo kacha katimore TSC osebedo katimo chenro ge yo machalo nade gigo mapono nyalo kelo leo kata pension maromo kuom jopuonje ma oseretire 23,487 manyaka sani pok ochako yudo pension margi kata omenda monego bed miyogi kinde mag dhi retire en gino magi wacho kanyo ni gigi ok chulga piyo ahinya wacho ni TSC bende ok chulga pension mano kaluwore kod achiel kuom jopuonje ma bende osebedo kar kanyo kachiel kod aka bende jogo mantiere riwruok mag jopuonje mag NAT kachiel kod aka jod bura bende koro wacho nade ka koro ntiere Senator ma Murang'a mano Joe Nyutu bende koro wacho ni gino mopogore opogore ka ntiere japuonj machon ma bende mano se retire wacho ni omenda makamagi ok githor wuok ga e kinde malach ahinya ka inenogi e kinde ka kinde sikunde bende ka yawo en ang'o manyalo bedo ni timore sigana no chiw omipek e ite maraboro weche motenore kod weche mag somo bende Rico Kizito nitiere mago mag somo piny kanyo koro wacho ni school reopen for term 2 bende koro ntie yani ma higa chama koro gik moko dok e wang'e te tam 1 mane tarik cha tam mar 2 ne dwe madwaro dwe mar 5 tam mar 3 kodhi bedo gi tam 3 e kinde gi montiere school to kata kamano ma twak modhi bedo godo Nyakoromo kawuono sikunde yawo to ntiere masira mar oula ma pod dhi nyime pacho kae Eric Cleophas kineno kanyo wacho ni jopuonje mathoth mago mosetieko tijgi koro ok yudo aeri koro ma bende koro miyo gi kadho matek ma emomiyo bende koro jopuonj kata ng'ata matiyo ma eri mar monego bed noyudo dhigo dalo yuego mos ok oyudi ma miyo koro bende chunygi jony ma bende jomoko koro bende tho piyo kapok oyudo eri margi Cleophas weche mag aergi ma bende ma koro ji biro duogo penjoga ni ta koro NSSF ma ing'ado omenda ni tiwinjo ni ka isetieko tich kochopo ndalo mibro migo tiwinjo ni ibro migo mana matin dwe ka dwe koro magi midhiero ma bende ji wacho nang'o kungo to beto koro kochopo sama koro ichule cha ema koro wach nitiere koro ma wach monego kete e tim makare mar ng'ato kosetieko tich timiye aeri mare yo makare skul bende koro yawo wadhi e tam mar 2 tok nyithindo yudo yweyo kanyo kuom thuolo mar jumbe 2 nyithindo dok ka bende koro wan kod midhiero e pacho kama thoth skunde moko sani koro itiyo godo kaka kuonde ma jogo ma pi oywe gol miechegi obuore koro koyaw skul kawuono jogi koro midhiero mako ni to wadhi dhi kure koro gidhi kure nikech giwacho kanyo ni kata jogo mondo osekwayo mar mondo mi duol ma konyo oganda mag Red Cross mar mondo mi omigi e tent gi jote pok otimo kamano midhiero bende biro ka samiyo skul ni ing'eyo ga samiyo skul kaka weche mag omenda
biro ma jonyuol sani koro rakre kon gi koni kaka ginyayudo gino ma ginyatero godo nyithindo e skul. Koro imanye konde duto to bende kowuogi nikech sani pesa odire olal ma ka Nairobi kata koro imanye ma iluongo ni shamba la mawe. Koro ji to kite Nairobi ka go konde gi koni to kowuogi mar mondo mi nyithindo dhi skul nikech somo ber, nyathi nyaka dhi skul. Koro imanye gi konde te nyithindo noseyueyo. Nitiere moko ma bende odiochieng' ma kawuono kada dhi teng'o buge, moko dhido kolwendo chamo buk modwa tieko. Koro nyithindo bende sama ne giyueno onego bed ni ging'iyo buk. Giwewe gikane ma olwendo cham, moko bende piyo dhigo buge. Nyiso ni nyithindo dhi nyiewo buge manyien kendo. Kinde wende ma koth chwe ang' waranga kanyo ni Aslas gi yuto margi chalo nade. Nitie cartoon moro ite mar 14 ka watieko gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono wanyamana rang'wani miwane pachi. Nitie Asla kacha, nitiere yuto gi weche mag usuru mantiere kacha. Iwacho ni omenda no chopa e lweti kama to bowe to dojo piny koni to usuru make kama nitiere kar kacha. To jok mar kawe bere gi mana jogo ma malo. Pachien mane kotenre kod machinglo. Machingo ni bende biro ka koro ngima oridre sani ni Aslas. Aslas mano nyis kanyo ni ngima dhi bedo negi makare. No nyis gi ni weche dhi bedo makare, omenda gi dhi yudo, omenda ne dhi bedo e lwetgi. To sani koro omenda ok bedo e lwetgi. Ineno ko omenda miyo gi malo, mano ng'ano mondiko gi tich, to omenda no gaga lwete to tuch ni pup to lwar e lwet jachoko osuru kucho kae dhi kode. Oyna donja to goni to tuch jako suru dhi kode. Ma wach ma koro mako piny kama to yierni to chal nade. Omenda ma kiwinjo ni dhi chuli osara to serumaruma kata pok ichako tiyo kode. Osuro make mafuanda. Mano ka koro machienglo ka mokete. Ero kama na nyediko Keyo Kizito kuma puro matoko Ramogi TV. Okinyi makaone nono magazet. Mageno ni odiochieng' dhi bedo mapek ahinya. Wacho kanyo tarik 13 Kipkeino Classic Continental Tour dhi bedo buore Nairobi kar kae. Jotugo mathulo dhi bedo kar kacha. Agone ero kama na inya Eric. Ero kamano kelo fasa lwach. Ero kamano in bende nyako Ramogi Jwan kombedo kodwa e thuolo gi duto ka wakelo ni nono magazet. Ka diponi wuok e gwenge ma Donholm kata ka iwuok Eastlands ditiyo gi Jogo Road. Nyako Ramogi Jwan ka en sani saa 1:11 mondo mi chop buore Nairobi ka idhi chopo saa adi. Dakika iwacho ni jam bende nitiere sikunde oyaw. Bende kitiyo kata gi mbui iwacho ni dhi kawo kata dakika 37 mano ka itiyo kanyo ka iwuok Oyster. Kama chielo bende dhi bedo kacha ka itiyo gi lunga kanyo nya bedo ka itiyo lunga road kanyo dhi bedo kanyo kitiyo kod dakika 40. Koro chan wuodhi yo makare okinyi makawuono kanyo dipo ka ichopo Nairobi kanyo saa 1:52 mano ka nyamburko ma intiere kochung' kata ka dipo ni chopo City Stadium kacha to ok obudha ahinya inya chopo Nairobi yo makare kinde go bende ka iwuok kitiyo gi apaya no ma Thika Road Thika Super Highway ochalo nade kodi ka iwuok sani nyako Ramogi Jwan saa 1:12 igeno mar chopo Nairobi ka saadi mano ka saa 1:56 mano ka itiyo ga apaya mopogore dakika 50 bende nitiere kar ka. Iwacho ni kanye ma idhi bedo kacha ka irango mano ka itiyo gi apaya no makalo Isambu TRM idhi bedo kacha gi dakika 50 chopo Nairobi saa 2:02 kapono ni chopo tich saa 2 nyayudo ka ileo lore ka ukata piko mondo mi chope yo moro makare ka itiyo gi Juja Road mane miwacho ni en fastest route idhi chopo kacha chon matin ni mari dhi bedo kacha ka ichopo buore Nairobi tok dakika 41 to kuonde mamoko bende nyako Ramogi Jwan ka irango gwenge maga regional kara ka itiyo gi service lane mano ma ka intiere Thika Road kanyo mar traffic police bende nyaka kacha dakika 44 mondo mi chopa buore Nairobi. Wacho ni kanyo nitiere oganda bende maka iwuotho idhi kawo seche 2 mondo mi chopi ka itiyo gi nyamburko dakika 41 ka itiyo kod gacho kolo kata train dakika 44 mondo mi chop buore Nairobi mano ka itiyo kod apaya no ma Thika Road ahinya kiwuok e gwenge ma Kasarani mondo mi chop buore Nairobi ni mar Thika Road kanyo jam pod pek. Nyako Ramogi Jwan walore gi kanyo bed kod ng'eyo e chal mar apaya mari okinyi kokinyi bende cheno ni mara rupiny nono magazet wacheke gi kanyo. Nyinga Cleophas Luoch jakisumo kanya kwar ma okeo nyaka sango antiere kai kod Eric Keyo Kizito wasesomo gazet kodi some mari bende kod ng'eyo oriti masani.